Ote mane minyalo bedo go ne jo siasa mar mondo mi wapog luo kitwa gi timbewa mar Luo Council of Elders to gi siasa mar ODM kata siasa te duond buche mora mora. Gima nyalo wacho ne nyithindwa ma joluo. Ng'ato kaka ker, kaka koro an nyandiko ngadi an ker ni. Chama duto manie Kenya, mago ni Boya te. Mago chama gate. Gin jogi gite. Gin gi joga gite. Onge chama moro manyalo wacho ni ema chunge. Machunge no tang'e magi chunya. To dhoga ok nyal timo nade. Ok nyal wacho. Nikech giduto ginyalo biro ira kad gidwaro kata chung. Arwako gi giduto. To kamoro loyo ni to moloyo no kore masiro kaka nyocha nene wuod lang'o jonyagore gi Wuonyalego. To kanyocha loyo tagolo duonda. Joluo sire uru. Ng'ama oselande. Oselande oseloyo. Kana wacho kamano nodwa nega. Odwa nego yanyandi. To gikone ji odoko umore gino kaka na wacho no te. Ji odonjo ir jalango te. Omiyo mano e gima nyalo wacho ne nyithind luo ni timuru siasa kod kwe. Kik ukel koko kata chama ma wan go mano chaki e piny luo miluongo ni ODM. No chake piny luo. To samo wuoyo ni omako Kenya mangima. Koro ok en mar luo kaka luo wacho no. Koro en mar jo Kenya duto. To ka wach moro ni e iye, losuru mana gi kwe. Kik chawa kaka joluo. Asika winjo weche. Uno kukopie paro mar jo kabila moko. Kabila moko donge chwanyruok mana ni e igi. To be onge ga ok golo ok winji. To ma luo to iwinjo pile radio. Di umos. Ka udhi matek ahinya wang' libamba biro chau. Nikech wan be wagombo loch mar Kenya. To kwa siku wakare wang' jo siasa jo libamba mar Kenya biro yondo jogi. Kadi giluang' lo kadi ginyalo nwang'o loch to kare digitimre nade. Omiyo dhi umna mos. Ema nyalo kwau kata nyithindwa ma jo ODM riwreuru ariwa. Uwo mana mos. Nikech chama